Migori. Jodongo mawuok e Uganda jo Abagusi pododak gi luoro kaluore koda monj ma kinde ka kinde magiwacho ni kinde mathoth en kaluore koda wach mar lowo e gwenge makono. Jodongo makwan gi oheo 100 no bago romo e alwora ma Bobasi mar twak e wi achiedhnade magikale. Simfos Okinda lerono mathoth. Giwuoth margi kamoko kuomgi sirore go kwajo, to moko kuomgi bende thembo inyalo paro ni gidak maber kendo chunygi okwe king'iyogi kod hirgi moniang'. Jodongo mawuok e gwenge mopogore opogore ahinya e Gusi kod kadho wadh Nam Chumbi pod odak gi luoro. Luoro ne chako ga neno e kinde ma jodongo chako yudo lwar e wigi, kae chako nengi kaka jojuok kendo inegogi. Jodongo giwacho ni nok mar lope en achiel kuom gigo mamiyo inegogi. Mano no matut e wi wachni wadhi nyaka e alwora ma Marani e gweng' ma Nyagonyi. Ka lito kwako jogi tok nek mar jodongo 4. Christopher Mayaka en achiel kuom anyuola moyudo lit ahinya kaluore kod nek mar jodongo e gweng'ni. Min mare nonegi kiseni ne odonje weche mag chode. Tukiwa tunazungumza na yeye. Walipomtoa kwanza walinipiga kwa manake niliwaita waje tuongee ni nini shida gani mbaya, kuna shida gani, wakakataa. Ne wadoro ng'eyo matut gimomiyo jodongo ema kinde mathoth yudore kama tek kama. Chanzo kikubwa ni kuangalia bari ya mashamba na vile anavyoishi vizuri. Ne wayore romo mar jodongo kende manobagi alwora ma Bosabi kod riwruok mar Ahadi Kenya. Ka bende ne waloso gi jodongo mar nono mathoth e wi ngima mar dak kaka jaduong' e Uganda jogusi. Mpataki sisi. Kama hii pesa tutaewa hii pesa hii kidogo kidogo hii ya wamama wa Kongo. Wanaenda kukata wa mama wa baba ndio wachukue hiyo pesa waende kukula. It's very pathetic. It's very ungodly. I don't know which term to use, but I think it's backwardness of the highest order for anybody to point a finger at an elderly person who is over 80 years, 90 years old and call them a witch. Kato bedo ni gikale midhiero mathoth kawuono ne en odiochieng' mar mor tok jodongo gi rwako welo. Chiemo, goyo mbaka kod miel nomiyo gi mor kato bedo ni mana kuom seche manok. Tok nyasini ne en safar machielo ne jodongo gi mar dok pacho. Mak mana nie kinde ni giyudo geno matin ne ngimagi biro bedo maber. Simfos Okinda, Ramogi TV. Report no mar Simfos Okinda choro